Siling 200 sani koro odok chien, chal ka gima idwoke mana gi siling siling kidam kidam. Sani koro Nairobi ka kintiere, nyakwar Mgajwang', tipo ma bende isebedo kinene wang' jowi mari kidhi e stesend logo mo petrol inyiewo gi nengo mar siling 174.63, diesel e nengo mar 164.83, ka kerosene, mafuta mar taya, en siling 148.88. Nasingisi kanyo ni petrol nodwok gi siling 1.95, diesel nodwok gi siling 2.20, ka mafuta mar taya be nodwok chien bende. Aparo ni mano gima ber kabisa nikech ing'e ni ineno petrol kata diesel ok kata cross. The moment ma diesel beche dhi malo kabisa, chien ni kata gimoro beche dhi bedo malo. Nikech diesel ema loso kata gimoro amora itimo kokalo mafuta. The moment ma iduoko bei no piny, tiende ni maisha bedo piny. Lakini e weche mag ushuru, jo Kenya ok onego go koko ahinya nikech Kenya en piny ma kata mana ushuru mochoko no kende ok nyal konyo needs mare. Tiende nyaka ool gowi. Jo Kenya onego ng'e ni onge kaka inyalo build a country kok ichulo ushuru. To onge yo minyalo country nyalo dhigo mbele kok itim development. Ni iwacho gima moro mana moro japiny. Japiny nyaka bed ng'at machulo ushuru. At the same time, gik manyalo duoko piny, ngima piny en mana kiduoko bech mogi piny. Kaka ineno sani iduoke obiro into bits ne. King'iyo kuma noaye mane bor, Sharon. Yo mobiro into bits ni nyisi ni kata maisha dhi bedo maber mbele ka. Yes. Erokamano ahinya, nyakwar Mgajwang', kaluwore koda nengo